Machiegni nyakurom gajuang chendo en kagi kacha nyinga Lydia Okeyo. Ng'ata chiel hoito ngimane kaji maromo chiko. Hoyudo hinyruok e masira mar apaya mano hoyudo nyamburko mar Probox mating'o jowuoth kod lori mar chak lai karo lalo mar Nyametembe mayudre sub county na Mabera apaya maduong' mawuok Isibania kadhi Migori. Jopiny koro golo kwayo ne piny owacho mondo rang gik ma inyal tim e duoko piny masiche mathoro timore olalono. Jojuma nigi ler. Kalore kod lipot mogol kod obila e sub-county ma Kuria West, masirani mar apaya mane otimore kar sa achiel mar midhiambo mane ojuko nyamburko mar Probox mating'o jowuoth kaachiel kod lori mar chakla ne oweyo ka dereva mar Probox ne owito ngimane. Jatend obila e sub-county ma Kuria West Ruben Bet yango ni jowuoth mamoko chiko mane idho nyamburkono mar Probox ne yudo hinyruok mopogore opogore kendo gidhi nyime kod thieth e osiptende mopogore opogore. Joneno wa nyamburko mar Probox ne oriko wuok e boma ma Migori ka ochomo Isebania. Kalori mar chakla to ne oriko wuok e boma ma Isebania ka ochombo ma Migori e kinde mane masirani otimore. Kati ya trailer ilikuwa inatoka upande wa Sirari boda ikatelemka kuja hivi ikakutana hapa kwa daraja katikati kabisa, wakagongana na Probox ana kwa ana. Wale majeruhiwa wamepelekwa hospitali. Jodak mama Bera wacho ni karolalo mane masirani otimore osebiro kanyo mogand mathoth osewito ngimagi ka gidwaro mondo koro piny owacho koro konygi e yaro laloni ma Nyametembe. Naomba waje waangalie hii daraja ipanuliwe, manake ni ndogo sana, ni nyembamba sana, kali hata kupishana kwenyewe huwa zina mpaka isimame ama ipunguze mwendo. Ikija na mwendo kali wa kasi kabisa lazima ajali itatokea. Jomba serikali itubanulie hii daraja ikuwe kubwa. Hii daraja ni finyu. Juzi tumepoteza watu wa muhimu na wakapoteza maisha, hata miezi 5 ijaisha. Tena leo hii imetokea. Tunaomba serikali itusaidie kwa hili jambo, itubanulie hii daraja ikuwe pana, ni pana sana, itubanulie daraja. Jodak mama Bera bidwaro mondo koro ket matute ya payane to wenye machiegni ro laloni mondo koro kony e gik masiche mag apaya. Pia mimi ni dereva. Mimi kitu ningeomba katika hii daraja, hii sehemu, hii daraja imekuwa kwenye kona. Unapotoka upande wa Isibania, hata kama ukiwa na gari kubwa, hii sehemu inatakikana iwekewe pumps, kwa sababu ile pumps inasaidia saa zingine unatoka juu ukiwa na mwendo wa taratibu. Watusaidie, watuwekee pumps kama hata ni 2, maana hii sehemu iko kwa kona, mtu akitoka pande hii wanapata kuonana. Kama ne masirani ne otimore osebiro kanyo moganda wacho ni osekelo lal mangi mathoth mag oganda. Waje waangalie kabisa hii kitu, manake imeua watu wengi hapa, tumezika watu wengi. Daraja imeanza, watu wanakufa, tunaongea, hakuna kitu inafanyika. Rais anaambiwa mbunge nini, hakuna kitu inafanyika. Tarik 19 dwe mar achiel mar higani, ji maromo 5 ne owito ngimagi e kamoro achiel ni mane masirani otimore. George Juma, Ramogi TV, Migori.